Ago erokamano ne Nyasaye kendo kinyi machielo mar Jumapili ma Nyasaye ochako losona kendo mondo achak abed e Lolwe TV ka kendo wachako wawinjre kodi e wach Nyasaye. In janeno mar Lolwe TV, Nyasaye ochako losona thuolo maber mondo okinyi mar Jumapili ni achak abed studio kaka puonjo kuom wachne. Mane momiyo agon Nyasaye erokamano. In be odi kanyo arwaki mondo ibed koda chenro machako sani nyaka tieki. Kendo ang'eyo ni en Jumapili, seche moko idwa wuok idwa dhi e kanisa kata in gi weche midwa ni tim sani, to Nyasaye kokalo kuom Lolwe TV chiwo thuolo maber mondo jotich Nyasaye oyalo wach Nyasaye kokalo e TV ka, mondo kata ka in odi kanyo tiyud wach Nyasaye manyalo miyo in be chunyi tudre gi Nyasaye gokinyi. Go erokamano ne Nyasaye mosetiyo gi jotichne mose puonjo kendo yalo wach mbele naka. Kendo ang'eyo no wach moseyal ka ng'eni pe senwang'o gima remi nyim Nyasaye kendo isekonyori. An be Nyasaye okela emomiyo akwayo thuolo ni in be mondo ikaw thuolo ibed piny mondo wawinjre kode wach bana som mondo wapuonjre bang'e walem kodi katieko. Mane momiyo e odi kanyo kaw mumbi in be mondo ibed gi lweti nikech wabro somo e wach mondiki e kang' wapuonjre wach mwasomo no mondo mi walam ka watieko. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Murmalanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka. Nyasaye omiyo thuolo ni kendo mondo watudre kodi. Chik iti bedo piny mos mondo iyaw mumbi wasom kodi. Wach madhi puonjo nego yud thuolo e chunyi mondo mi okonyi nikech wach Nyasaye ondike ni ngima kendo tiyo. Kendo nitie weche ma rieko kata teko mar dhano ok nyal, lakini ka ng'ato chiko ite ni Nyasaye mowinjo gima Nyasaye wuoye, to gima tek mahinye kata ma sando gima ne Nyasaye loyone. Mane momiyo kaw thuolo mondo wawinjre wach wadwa puonjo. Wadhi e muma mondo wael muma mar Jeremia 17 kwan matindo 10 e kama dwana somie gokinyi sani. Awacho na some Jeremia 17 kwan matindo 10. Koro el koda kanyo mondo wasom kodi wach man ondiki e muma mar Jeremia 17 kwan matindo 10. Muma wacho kama: An Jehova adayo chunygi, afwenyo kit chunygi mondo ami ng'ato ka ng'ato kaka yore obet, kaka uwinjre ni timbene. Mane wach masomo gokinyi sani madwani mondo awuoye gokinyi ni. Muma wacho an Jehova adayo chunygi, ang'eyo kit chunygi kaka obet, mondo ami ng'ato kaka kit ngima kaka timni obet, kendo kaka kite kata kit chunye chalo. Adwana puonj wach ni yo ma imye nyalo winjego maler nikech mae Nyasaye ema wuoyo. To wacho ni en kaka Nyasaye onono chuny ng'ato, to fwenyo kit chuny ng'ato kaka obet, to mimna kaka chunyi chal e kaka otimoni. Muma moro wacho ni chuny dhano e kama gik madongo mag ngimane chakore. Kendo ni gik madongo maricho matimore ne ng'ato chakore e chunye, kata gik madongo mabeyo mag ngima ng'ato chakore e chunye. Kineno ka ng'ato dhi maber, to kinone tibedo chunye ni kare kendo ng'ama riere. To kiyudo ka rach gi chandruok moro nitie, to kinono tibedo nitie kamoro ma chunye jalni ok nigo kare nyim Nyasaye. Gimomiyo inyalo wach Nyasaye mondo ji oyie mondo wargi. Yesu waro chuny ng'ato mondo richo modak e chunye owuogi mondo weye. To richo modak e chuny dhano onge gima nyalo gole unless ni Yesu wuod Nyasaye kende ema ware. For example, akaw kata richo kaka richo mar kuo. Ng'ama jachien kata richo mar kuo dak e chunye en ng'ama kata mak moter kamiti metwe higni 7 nikech nokwelo emomiyo en e jela. To chieng' mogole e jela koduogo, to bang' ndalo matin tiboyudo kendo chako doko kwela. To ng'e maber ni kuno nyomiye shida momiyo nyotweye mowe family ne mangima ne okethore, to pod ochako doko kwela.
Kendo sama okwelo ok okwel nikech en morne, to nitie gima dhire mondo orwake mondo okwel. Tiend gima wacho en niya, gik mang'eny ma dhano timo ok gitim e hechgi, to gitimo nikech gino odak e chunye. To chuny dhano e kama kata daktari ok nyal ng'eyo yath manyalo chiedho. Ringruok ka tuo inyalo chwo sindan ma malaria rum. Kendo inyalo mi ng'ato tablets ma ng'ato muony matuo e rum e ringruok. Lakini gima ni chuny dhano to tamo kata daktache golo. Kech onge daktari manyalo golo mrima masando ng'ato. Kech kata en owuon mrima oloye. Mano onge yadhe ma kata dhi suptal madongo mag Kenya kani dhi dwaro yadh mrima. Tibo yudo ni onge. To seche moko mrima ni nyayudo ka tero ng'ato matek, ma ipio ka ng'ato timo gimoko nego tim nikech mrima make. Obuo seche moko chunye ma iye dwano bed ng'ama onge gi mrima. Kech ong'eyo gik ma mrima osechope. To yo ma mrima nyalo ago kuom ng'ato nyalo tamo ng'ato. Kendo mrima osekelo asara kata ne ji mang'eny moketho udi mag jomodak. Kech nitie dhako ma jamrima kata dichuo ma jamrima. Ma mrimbe rach ma ka gima tin ochwanye to nya timo gima rach kabisa ma wang'e bro yepo kosetimo gino. Onya dwaro yath manyalo golo mrima masande. Ok yudre. Inyalo dhi nyaka kuom counselors madongo mosomo mondo gitim ni counseling. Wach ma giwacho bro gike pachi to ok nyal pudho mrima modak e chunyi. Mrima osemi jomoko gowe derruok ka iyo wang' kuom gima timre ne kata motimne. Mo liere tolo mayudo ng'ama riek mosomo kodere. Gimuchope derruok nikech mrima moni chunya rach. Okinyi sama wuoyeni wan gi jok ma mrima sando. Minya donji ot moro tiyudo ka dhako gi chuore jomokendore manoriwo arus moherore. Wach mondo donjo to koro mrima odonjo. Madichuo koro kuo gi chiege koneno chiege to pio ng'e machwer. Kata dhako nigi mrima mager moko wuo gi chuore ot chunye neno sum kata tho. Seche moko wuoyo to mae timre ni mama kata wadwa odi kanyo. Ibe dwaro kwe mondo idag kwe gi chiegi kata gi chuori. To gima notimre otamre rumi chunyi. Mrima gedi weche adek. Mrima gedi sigu ma ng'ato nogo. Wach ma ng'ato ma wach moro timre to chunyi ok ruch wach no piyo. En gima odong' adong' e chunyi. Ma kata en gima notimre last year to sani wan e dwe mar 9. Tibo yudo ka gima notimre January last year pod imaki chunyi nyaka sani. Kendo kiparo tiywak. Teni chunyi cha odak kuomi gi chunyi sadha mar mako wach. Teni mo generate mrima. Mopar ni gik moko tem richo mosetimni. To ng'isi ni in gima onego itim onego ineg ng'ato kata ideri. Mano gima otamo rieko dhano kendo ng'ama nyalo gole onge. Onge ng'ama nyalo golo mrima masando ng'ato. Kata okinyi sama yaleni. Ibet kanyo tibe neno ni gino tami kata in gi mwandu to mwandu ok nyal tieko mrima modak e chunyi. Nitie gima nyalo dak e chunyi ng'ato. Kaka wacho kata mna kuo. Ma kata ko yude ko kwelo tigoye ma iji ywag. Maseche moko weye ka gima otho. Mangu chiro hospital. Ng'ot ni wang' to kaka goye ni okododo jako kwel kendo. To podu ko chango bet mangima. Kora kiede ko goji ngeta e barabara. Tami to ng'ani. Okonyalo pare goch manyogoye. Gima timeno jal no gomna ringruok ma oko chunye kama kuo dakie pok wacho chope. Manyalo tieko kuo. To mane momiyo nitie jakuo ma kata ne kwalogo bunde. Mane en wanted, mane dangerous, mane jong'eyo. To kowinjo injili mar Yesu Kristo moyie chunye ma iye mondo ware. To luongo Yesu ngima ni mondo ware chunye ko yie no jaricho jakuo. To richo ne mar kuo Yesu golo. Iware makuo weye. Mobed ng'ama kare. Moduok bunde ka polis. Kata en gima osetame nikech nitie ng'ama struggle kod gima sande. Odwa noweto gino ywaya. Jomoko nodonjo kati kuome weni yo mayot kata ka peer group ema norwake. To spirit chodhi odonjo kuome. Chunye ma iye dwa nowe, lakini gino tamre weye. Kech richo en jela. Makose mako ng'ato to kowe ng'ano unless ni Yesu yemo ware. Kidwa ng'e richo en jela, usiepna sani beti odika inena. To ne kaka richo mar Mary Sandi. Kendo ketho monde lweti monego itim gik manyalo konyi. Kinwang'o pesa to stage mikwongo gikie mokwongo en ba. Miketh pesa monego inyiew go kata gari. Iketh pesa monego iger go ot monego idagie.
ma pesa rum kanyo te. Ka pesa oserumo kora ka wang'iepo. Mi wuo mi ywag mi singri ni wang' no ka chaka dogi. To nikech gicho dak e chunyi. Pachi to wuoyo kendo litni kuom gima timore. Lakini gimodak e chunyi ng'ate mariembo ng'ato. Kendo gimodak e chunyi ema tawala i. Gimodak e chunyi ema control i. Inyalo kuong'ori miwach kata ni chiegi kata ni jodala ni jowadwa kochakre kawuono ok achaka doge kong'o. Mani wacho gudhogi lakini gino dak e chunyi. Tenje chind kong'o mar mer en odak e chunyi ma iye. Onge ng'ama nyalo chopo kuome. Mano kata maki materi ka polis machwadi. Tichwado ringruok kong'o to pod donga e chunyi. Omiyo jachino nyalo dhiro ng'ato mine koch sandi makata gokinyi sani ka wetni no ko sandi. Sani ya kadwe nyorumo ero nyojo chamo msara. Awuoyo sani seche moko ibeti ot moko odi. Ka jachino baro kodi orwaki kong'o gi chode. Maka kanyi yudo pesa pok idokie odi. Ibro dok ka pesa orumo e lweti. Ipiedho nyithindo moko magi. Kendo ot michulo no dhako makori ni ode no. Nengo ne tek molo ot ma chiegi gi nyithindi odakie. Gima timi ni be tami nang'o matima. Momiyo nyithindo mok nyithinda ta nyalo tere skul ma nengo gi tek. Tan meko dong ka somi skul mok chalgo. Wachni nyalo miyo kata chiegi wuo ma wach gik moko te. To yenu bende kipenjo ni seche mong'isa na ba akia gima tima diri kia. Kinga makiwe go to njo wado an ba akia gima tima apa ni gina asetime. Gimomi ipo kisetimo gino gimoda kichunyi. To gimoda kichunyi ng'ato ema control ng'ato. Mano kateria kisomo. Ing'ama pache ler ma kata ini advisor. Ma advice kambi maduong' ma jin tie. To advisor mari advice ni michiwe gi kambi kamitie konyo kambi kendo konyo ji. To in odi utami advice. Kendo gik matimore nyiso ni fuo ka ng'ato neni. Kech gimoda kichunyi okinyalo loyo kok Yesu wodi Nyasaye mowari. Kuru kinyisa ni kawuoyo. Tibebet pinyi neno kaka chal gik matimore ni. Inyalo wacho chunyi adier gimi iyalo ni en adier. Nikech an awuon ok en hecha mona madho kong'o. To ka yudo pesa tapa paka gino lilo wang'ata donjo karme to ka se donjo ta wukanyo gi lweta nono. Wani go jomo jochino chomo kuma ji ok onego dhiye. Kendo nyayudo wuod ng'ato ma piny oluoro kod bet kama mok chal kode. To nikech gicho make gino dhire karwake kanyo. Umiyude kanyo. To kinyisa ni nitie Yesu Kristo mayalo kuome. Mano no chuny ng'ato kendo ng'e kit chunyi kako bet. Manyalo golo gimotama juga golo ngimani. Kichwan gi jomoko mosedhi nyaka kajuoga mondo gol ne kong'o momadho. Moko osedhi kajuoga mondo ajuoga gol ne kata mana njaga. Mondo bedie ng'ama ber to tamore. Kech mano hinga juoga. Mano dwaro Yesu wuod Nyasaye jachwech mano chwi mong'eyi. Manyalo wari. Wan gi gik matimo ji. Ma ng'ama nenegi oko neno ni dhi maber. Kendo nyaromo ng'ato kod nango romo kendo ng'ama ler ng'ama pache ler. To gima nango ume ngimane en mong'eyo. To kinyisa na yalo wach mong'eyo gima timore e ngimani. Ondikie mumbi Nyasaye ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Odonjo nyaka e chuny dhano. Kama opoge paro kod chuny. To chopo nyaka ondhundo te nokalo chogo modonjo ondhundo ma iye. En onyalo pudho gimosetamo sombi golo. Kich inyalo bedo daktari mapuonjo ji ni richo mar chode kelo tho. To in be jachode. Kendo ichodo marach molo kata jok michiedho. Jacheno dak e chunyi. Ibe ilitini tang'o matimo gik mok long'oni. Gimatimi no en gimokalo riekoni mar somo. En odwaro Yesu mayalo sani. Mi bendi kibet piny to watina dier kata kawuoyo. Ginena ng'ati malich ahinya. To nitie gik moloya. Motama e ber, motama bedo ng'ama kare. Jachien nyalo cheno ng'ato kata jachien musumba. Matamo ng'ato dak kod dhako. Miyudo ni ng'ato jamwandu ng'ato nigi kila kitu lakini dhako to dhako. Mikendo madag go e ot otamore. Ukendo to weye. Miyudo ka ng'ato ng'ama pod tin to sekendo mon 7. Mago teo udong ka en musumba. Gima timo jalni ok ni jalni onge gi pesa mondo piedh go dhako. Ok no onge teko ne mari chobo dago gi chiege. Lakini nitie chien modak e chunye mar musumba. Moloyo pesa ma en go modagi no kodag dhako. Mano gimo ingori koni osiepa. Katinyi iluonge gi nying mar duong' mar piny. Maseche moko nyalunge mweshimiwa. To wan go heshimiwa ma kata dhako kende otame dak go. Iyudo ka
chiegi ne weru go daga kama chielo inda kama chielo gima timi no ohingo bunde manie nungoni kati wuotho go bunde to bunde ok nyal mi daga dhako lakini Yesu mayalo sani nyalo pudho chuny mosomba kuom ng'ato usepna mich pok kendo mi daga dhako kichwoni gi ji ma nyithinde gi pidho gi jomoko kichino ta mi daga chige gi nyithinde gino chamu chunye kendo kata ko bedo kama jowadgi nitie to unjo konge sauti kich gima timore ne gima timi no ai chunyi to Nyasaye wacho no an Jehova no chunyo dhano kendo ng'e kit chunyi dhano kako bet ukinyi Nyasaye no chunyi kuom gima okalo riekoni motami momi wuotho kikwano lweti mama katibu lem dichuo midago ni marach tibune gi parane ni se kendi gi jadi tang'o mi in makamiru donje to happy rach ni je chinu ngise ni romo gi dichuo marach to kiparane ni chua di misero mogo tini mi an chuo richo ngene tie gi modak kuomi mako Yesu emi ya uchunyi mondo wari to gino bro go kodi ni to kionge dichuo kichwani gumon makata sama ya lesa ni nena kibeti odi kanyo tini gi nyithinda ngwen to nyathi ka nyathini kod wuongi kuru penyiru ji angwen gi te onyuol kodi to onge mokendi kindi in gi ji angwen gi ngano marach ibo nitie gi modak kuomi machido chunyi chuo kodi muchako ng'ato koheri kabisa to weru ka guogo paka mokuchako uo mano gi mokalo riekoni kati luongri ni single mother ok ne nyuolo nyathino kendi tije chin mukete ni in chuo nyuolo mna kodi to weyi to wan gi Nyasach Israel mung'e gi modak e chuny ng'ato masando ng'ato mamiyo gutino ka jenino inindo kiteri paru kichamu chunyi iwak piwangi mol ka pongo baranget kamininde nikech gima timi leta dir kendo kata joma ne ni be ywagi ntie nyako munjo ka jipenyo to manyar ng'ato malich mok nyal dhi teda dier de chino dagi uchungi yori mar kend umiyo iyudo kikende ng'ato to chwanyoro muweru kabisa to chini winjo no ng'ano kendo dhako moto gi dago gukwe mok gi kethre kuru penjiri na ng'oma timi mano gimo kalo riekoni to kawuona yalo ni Nyasaye ni in be nyalo dok ichunyi mirwang'e dier gima timani ento koro kalo songa ma an go kati jaber ka pesa kwama go ber go te kendo chino dhirigo mokitgo e jela pinyo chami kata kiwuoyo te iseche moko jinyane no nyero kata kama ne ywak piongi doke i tayalo wach Nyasaye mangima mane Yesu wuod Nyasaye okelo greme Msalaba Kalvari manyalo ketho teko mag loch momako ng'ato kata bed gir dalau manotamo jodalau dhi maber woni gumiere ma wuon ng'ato gmen ng'ato ne okodak nyuol to ne gi nyuol lakini dak to gi dak mamiyo noringo mawe nyithinde piny moro modhi tedo kama chielo kanyo bo nyuole bendo we moko e kibe kore dongi bedo ng'ama duong kendo tami kaka notamo babani mi bende nyuol gumon to dhi nyuol go to dhi mano gimo kalo riekoni osiepa mano gima dwaro Nyasaye keth ng'iyo gum paro ma in go mondo dwaro Nyasaye manyalo mi yud kwe ukinyi sani kibete odi kanyo nono ni chunyi ang'o modak e chunyi masandi ubedo lelo motamo dhako dak kod kwe lelo mar neko mamiyo ng'ato luero kata ng'ama riek ma piny onego dwaro rieko kuome tiyudo ka ura mar lelo dak kode olelo maber mano gima ok inyalo weyo gi riekoni mano waru kende manyalo golo mano kalo tekoni wan gu moko man jochede mag wuoro ich lit ujawuoro magiro ok cham dhako kata ka en ng'ama dhako to dhako ma kata chwore ke chiemo to ng'ura ng'ura en gi wuoro ma ng'ato ok chieme ode kata nyathi owadgi umere kati dhako modak okendi dala moro mantie nyithi kiye monego dagi odi chuny wuoro modak e omiyo kata nyathi kich ma onge janyuol ne tier machanore ko biro mondo dagi odi kata en nyathi yuori tidwa sando migo mihiny okidware odi kanyo nikech wuoro modak e to kata ka en dichuo wuoro nyalo tami konyo kata ng'ama onego kony mano ok kiti da mano jachien modak e chunyi ma kiyie kuom wach mayalo to nyalo gole mibed ng'ama kare mibed ng'ama ji ohero kendo ibe kony ji mumo wacho no an Jehova adayo chunyo dhano kendo ang'e kit chunygi kako obet kati wuondo ji ni nyiero oko wan gi jajuok ma chunye rach ma janek kiromo kode to mor kendo wunde no heri nyiero kodi kabisa kendo nyalo hagi wan gi dhako seche moko en nyiek mama ni kita dau mar dala umera ko neni kibiro ki ao koromo ni gumor nyiero kodi okwaye sukari kara janek ini kia ini paro no manga maber kara gimo ponde chunyo ke nyal fwenyo mumo wacho ni chunyo dhano tingu wunde matamre nono
to en gi tuoche mathoth. Nyasaye penjo Jeremia ni ng'ano manyalo ng'eye. Ken ng'at makama ubiro pondo motimre ng'ama ber, to gik motimo ling' Nyasaye to ng'eyo. Omiyo nitie miere moko masani kidonjo tiyudo ka miere go rumo. Gima ketho dala penjri to ang'o matimore dalani. Kada nitie tim mopondo ma wegi dalani nen go mopondo mane ji kia. To muma wacho onge gimo mokno elre. Koro timani timo ling' mogni timi mudho ka ji kia. Koro mi kayo gik mricho matimore sani. Omiyo nyigi minyuolo onge matedo mamok ka dichuo. Mna kaka ibe ni ketho kar nyi jomoko. Mane ka gidhi tedo to noko gimoko kama ne gidhi nikech ni olon gi yath. Mano tamo gi dak kod chuo. E kaka ibe koro sani timre odi. Omiyo sani kata ka wuoyo sani tipidho nyithindo mag wagogni. Odi chalo ot mipidhe nyithi kiye. Gin nyithindo matimbe giricho mag podo tindo timene kende motimo ni e dala. Mago nyithi wagogni mag nyuolo gi keloni. Ikayo gima ni chuoyo. Koro kiwinja sani to nigi lok chunyi mondo wari kati ibedo janawi monego jigo belo mapakore ni en simba mar gweng'. Gimitimo no biro duogo kari. To kiparo na wuondi to go pichi ne jujuogi te gajuoke monego ji gweng' gin kanye kare gi chal nade. Gin mag nyuolo rowurni miyudi bath chiro kod ndi bath duka kolil. To ema kanyo emonyuole jokong'o gi joter. Jokoma nego ji mane paro ni koro gitieko jomoko mondo kar gi ochung'. Wach Nyasaye kende ema nyalo goli gik mitimogo. Mama wacho an Jehova adayo chuny ng'ato. Kendo ng'e kit chuny ng'ato kaka obet. Mondo miye kaka kit chunye chal, kaka timne chal. Ukinyi sani kata jajuog wang' ma iro juok mar wang'. To ji to kia. Nyasaye ong'e gimitimo. Chieng'ne chul gowi kuom miholo sani. To kapok ochopo kodi kanyo, Nyasaye okela mondo awuok kodi mondo wari. Mondo yud wach manyalo mi ibed ng'ama kare. Kata ibedo dhako ma jachode mochung' na ketho ute mondo wetegi. Iwuondo dhako mono osiepni kabisa kendo jakori kata kamane chodo chwore. Kedi ketho ode mibindi ng'ani ketho. Gimitimo no, sani time nikech iparo ni riek. To onge gima ng'ato timo ma onge kod chudo. Mabiro biro odi biro bedo makech molo mitimo no dhako wadu. Unego wari gokinyi saminjo kayaleni. Kichumane momiyo ane studio ka. Kendo Nyasaye ogwedh Lolwe TV kuom chiwo thuolo ne jotich Nyasaye mondo wuok kodi e odi kanyo. Kech kanisa be dagi dhi koro Nyasaye otimo maber mondo Lolwe TV omiwa thuolo mondo wawuok kodi. Mondo kadi winjo wach Nyasaye mondo lokri te lokri. Onge kama nilo e bura nyim Nyasaye. Kech Nyasaye to keto wachne mondo donjni nyaka der odi kanyo. Koro muma wacho an Jehova dayo chuny ng'ato. Kinangi chuny ng'ato ka ng'ato ka to kobet. Ta wacho niya, gimoda ke chuny ng'ato ema control ng'ato. Gimoda ke chunyi. Wan gimoda ke chuny ng'ato wan gimoda ke parone. Mar chuny rach molo manie paro. Mani paro wi nyalo wilgo. To mani chunyi to bro keep on wuoyo kodi seche te. En okorum unless ni eso gole. Inge gima wuoyo maber, gima timi ng'eyo. Koro kinyi ni kang'wa chomo mondo lam kodi Nyasaye. Tibeo ne gidogi chunyi to ruoth adier nitie gimodak koda masanda. Gino tamane no ber. Wan gi chuny mar rejection modak kuom ng'ato. Ma in kamoro amora bedhi jok dwari. Idonjo ka joiri dak kama tin dhano lokre kodi te. Ng'ama dwari onge. Mi kwan ji ten richo. Ok jogo da. Gimodak kodi. Yemo keti bedo ng'ama rach ne ji. Makata ki wuoyo to wachi mawacho rach ne ji te. Gimoro amora mitimo jok iyego. Rejection spirit odak kuomi. Mano gima onge gima nyalo gol unless wacho mayalo sani. Ima nyalo pudhe oko. Matimni ng'wono. Mibedi ng'ama ji ohero. Kata jodalo selokre kodi. Midong kendi dier ji. Ng'ama wuok kodi onge. Nyasachwa. Mayalo gokinyi sani nyalo golo chuny momiyo jok dwari no. Macha keti ng'at ma ji ohero. Kato ben no kendi. To sama no kendi ne oheroru kabisa. Nyaka jonyuol wuoyi no heri. Chino bira over sudden ndoloko pa jite kuomi. Ma ini ma jitene no makosa ni kuonde teka kuonde. Nyasaye ma yalo sana nyalo tiko teko mar chuny masandi no. That is a spirit. Manu chuny mar mudho. Modak kuomi masandi. En katiwichri mo manengo ne tek. To podo sandi ya sanda. Katibedo go pesa maduong' e lweti. Podo sandi ya sanda. Jecheni nyalo sandi mi pokata ka nyithindo monyuoli go bendo kudwari. Jecheni sandi manyaka jonyuoli bende ng'uli madagi i. Midongo kendi makata kagi muru maki. To kata wadu masudo bachigni kodi onge.
an je ovano no chunyo dhano kendo ngi kit chunye ka kobet mondo timne ka chunye chal ukinyi ni adu lemo kod ng'at mawinja macho dir wach miyalo ne onjo kodonjo na anie nyako machuo madwa kenda weya ng'ato biro ng'ama ber mawinj ka gikoro chal ka gima yudo ng'ama dikenda to bang' muda matin gini kethore makata kwa chwanyore akia gima tima wach dongo kod kid nyiri wetena kawuono biro lamo kod Nyasaye kata ini kanisa nyako mowar mabende lemo kendo urito wach Nyasaye to nyiri weteni dhi tedo tinyi donga yawi mese ni kenda tini mo kendo tami ipenyo nang'o matimi kendo tie gima odong kodi wadwa lamo kod Nyasaye okenye sani adoni nuong yie chunye ma iwach ni kawuono ka Yesu nyalo pudho gima odak e chunya mamiyo gik maricho matimore na pile kawuono Yesu mondo otim na ng'wono ti yaw chunyi samwadwa lemo ni mondo Nyasaye otimni maber akiwinjo ke chunyo chuoye ndwa go chonge piny kata beje chien motamre tich onge nyonyi kwamo gi nyathi ot skul okonyal dhi yori churi mar tich olore yori chigi mar tich olore uduto te udongi ot ku thango lwetu gima ber madu yud onge walamo kod Nyasaye ma jayawo biro mi tich kawuono adwa lamo kod Nyasaye amali go chonge piny kata ka chunyo yudo yie mondo mulo TV minena ni mwake sani teko Nyasaye dhi timo ne gime dwaro walamo Nyasach polo kod piny ondiki ni nono chunye dhano keningi kit chunye ka kobet ine di chuo makoro chunye lit kogo chonge piny kalami sani ne dhako ni Nyasach Israel jaduong' mabe koro chunyo ywak Nyasaye kuom gik moneno ka timre dala ne katie ode Ruoth aketo oganda ni te lweti tim hono ngimane maduong' Ruoth ni gol richo modak e chunye go kethruok momiyo jachien oyudo teko mar sande jalo man wuotho gi rejection spirit ma kwamaromo dhi Nyasaye onge ng'ama rwake opo ka jitelokre kode alami mondo timne ng'wono yaw yor ng'at madwaro tich Nyasachwa mondo miye tich gwedh oganda te joneno mose kulo wige piny kalami sani erokamano kuom timne gi kwayo mar chunygi akawo piny Kenya aketo lweti inie Nyasaye mong'eyo adiera kidi jathek makare piny ni dwaro kwe makende ma inimi nyalo chiwo Nyasaye piny ni in kendi ma dikel kwe manyalo miyo piny ni bed kod kwe erokamano kuom telo nyaka judges makoro dhi golo uamuzi kiny nigi rieko makende manimi Solomon rieko manyalo kelo kwe no piny erokamano kuom chung' e lweny nikech lweny ni e lweti apako loch gi teko gi nyalo ni mosiko duong' odogni manyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth amen. Ago erokamano ni Nyasaye mwaselamo in janeno mar Lolwe TV Nyasaye mondo timni maber kuom wach milame gokinyi sani aja wacho kendo anuoyo kata sani ni gimitim wach Nyasaye kende moting'o dwoko mar ngima dhano amali dwar kanisa kamiyali injili mar warruok wedhi adhiano bora ni kanisa dwar kanisa kamiyali injili mar warruok dhie kanisa no ibro winjo wach Nyasaye mojotich Nyasaye yalo bro konyo ngimani kendo bro goli gik maricho matimore ni kendo ibro bedo janeno atieko kachaka fulo nyinga an Bishop William Abol an jalego Murmalanga e piny Siaya County sani adake piny Nairobi ka e piny Olympic Kibera kendo e piny Kibera kanye kamane kanisa kama tie tich Nyasaye kadi dwar biro e kanisa ma antie piny Kibera kae ami chopo gi town Idhgari Railways namba boro ngisigini lor Olympic stage kanye kama gachego lokre kiselor kanyo namba mag simu maga maringe screen kakigoyo ibro bedo directed ga kichope kanisa kama antie kata kichopo Olympic primary gaga na simu e namba man kagi mondo you direction ga kichope kanisa kama antie kaini piny Kayole kanyo wane branch kigo simu abro direct ga kichope kanisa man Kayole kata ine piny Siaya wan kanisa piny Uganya Sega wan kanisa piny Ng'ia wan kanisa e piny Imbo Usenge wan kanisa e piny Murmalanga wan kanisa e piny Asembo Yude wan kanisa mathoth nyaka e piny Kabondo wan kanisa e piny Kabondo kanyo kigo simu ka in machiegni kanisa ni wakama gintie abo direct ka kichopo koro kaw namba mar simu ibi goch mondo wawuo namba na mar simu en 0721 280025 0721 280025 Airtel number 0782 495 083 0782 495 083
Inya yudo puonj mag wach Nyasaye bende maga e YouTube account mara. Nying matiyo gi YouTube account mara en Bishop William Abol. Ki subscribe ibo yudo wach Nyasaye gi puonj man kanyo. Biro gwedhi kendo biro konyi. Nyasaye gwedhwa duto te nyaka Jumapili manyien. Shalom.